Od bura mar Senate gikone opuodho lokruoge mag telo manyocha ochwal gi kweth mar Azimio la Umoja. Tend Senate oyango ni koro telo manyien ma ochiw kod Azimio la Umoja osepuodhi. Kanyo oting'o Seneta ma Narok Ledama Olekina ma koro kawo lemo mar jago oporo e lo jogo manok e od bura. Lemono okaw kuom Fatuma Dulo manyocha Azimio oteng'o lwete mogo. Seneta Edwin Sifuna bende ema dhi bedo jalup jago oporo e od bura mar Senate e lo kweth manok. Azimio yande ogolo ng'ur ni tend Senate ne digni gi puodho lokruok ma kamago. Nyakoromo gi jatend piny Kenya.